Black Angel. Yeah. Oh na na na. Damn, this is for mom. White Brill on the Love me, babe. Touch me, babe. Show me whatever. Take me wherever. Love me, baby. Touch me, babe. Show me whatever. Take me wherever. I swear I love her, and she promised she will love me even more. Touch your hair, it's so fair. You so sexy than before. I'm like I'm coming and she's like a boo, hold on. I'm like I'm lefting, babe, she's like I do for love. I'm like, come over my place and give me blow. Cause you treating me like a pro. Yeah, all the way she treat me over. Say she always with me, never leaving over. Say she be the host, I do the riding over. I'm like, you can't imagine how I'm feeling over. Cause she loves me and I love her. Cause she loves me and I love her. Ooh, she loves me and I love her. Cause she love me, love me, love me, love. And it's Valentine. Ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah. And it's Valentine. Oh yeah, baby. Ah, ah. And it's Valentine. And it's Valentine. Money's money when I spend it on you. They call me crazy, yeah, I'm crazy about you. And I don't care what I'm doing right now. All I want is get kinky with you right now. Daima tushirikiane, nataka forever tupendane nawe. Yeah, I got the feeling in my head, feeling in my heart, yeah, feeling in my soul. Yeah, all the way she treat me over. Say she always with me, never leaving over. Say she be the host, I do the riding over. I'm like, you can't imagine how I'm feeling over. Cause she loves me and I love her. Cause she loves me and I love her. Ooh, she loves me and I love her. Cause she love me, love me, love me, love. And it's Valentine. Ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah. And it's Valentine. Oh yeah, baby. Ah, ah. And it's Valentine. And it's Valentine. Nakupenda. Nakupenda pia. Aheri. Anbe aheri. Ngwanjete. Nenje ngwanjete. Te amo. Te amo, mi amor. Love me, baby. Touch me, baby. Show me whatever. Feel me, touch me. Love me, baby. Touch me, baby. Show me, baby. And it's Valentine. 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 I swear I love her, and she promised she will love me even more. Touch your hair, it's so fair. You're so sexy than before. Eh, nyakoro mgejwang'a kawuono ok wayudore kaendi machiegni kamoro amora mintiere e chenro mano mar ng'e jothumbewa chenro mabende biro ni pile ka pile chakre saa ariyo gi nus nyaka saa adek mano mar okinyi e TV mar Ramogi. Okinyi ma kawuono antiere gi wuod Luo mong'ere kaka Limin Africa machiegni. Asante sana. En Limin, Limin. Lime in Africa. Lime in Africa. Ingin wanjoluo, wanjoluo. Wasema kaka wanene. Ananene ni Limin. En Lime in Africa. Emani koro everybody nigi translation ne. Mana ginyalo mana ng'iyo kacha Lime in Africa en ng'a nyinge hie hie en ng'a. Nyinga en Nick Limin Ogango. Anana wuosa kwa wa wendo dede kanyo. Koro Lime in Africa to koro Africa na to koro nigi miya nikech gidwa ni wende nagi olandre Africa mangima. Yeah. Nichako wer karang'o? Mama ana wacho ni nachako were iye. Koro kipenja ni karang'o to Kane tin, kana kapok tin nonyuoli. kane pok nonyuola nachako were iye. Nowacho ni kaka nonyuola. Nonyuola nyuola ni the first crime manawacho en ni adwa wer. Koro I've been doing it. Osebedo katime from tin na nyaka sani. Koro steps magoyo ema okang' ma koro luwore gi kaka chances mayudo, but wer en gima asebedo katimo from tin na. Tini wach ni iwero genre mane? African music. African music. Yeah. Emiwero kaka moro maniwero Valentine. Nitie It's mar Valentine, nitie mar amapiano, nitie mar afrobongo. Koro ok anyal wacho ni awero bongo, awero afropop, awero anatimo African music. Yeah. Gi nyaka gi videos duto te mago mag Videos amapiano mag ma bende amapiano nitie wacho. mane wagolo last week. En amapiano mana feature Migori artists te. Moro be nitie ma wadhi golo kiny. Koro en ana music journey mosebedo En ka geno mara ni en achiel kuom videos ma bende obiro bedo kwaneno. kabisa. Kokamano mana kwanyalo ng'eyi matut Lime in Africa. Iwacho ni wer kaniwero kata mana chiro mar wer e pacho kaendi chal nade? Dibed ni mano emitimo full time? Chiro mar wer rach seriously. Sani an jaus smoky, wauso aso smoky gi tong' awendo. Shout out jo boda te gi jo Post Bank, jo apiko mantie Post Bank kanyo, jo Vida Vos. Nikech jogo ema osebedo ka rita kendo jogo ema promota every day. Thum en gima ok inyal timo kionge booster moro ma idhi nikech pesa studio idwaro. Idhi yude kanye, pesa video idwaro. Vixen nitie kaka nyaka ishughulika. Koro pesa go nyaka wadhi wahustle, watim mjengo, wadhi aus tonga moro koka ayud pesa. Nyaka sani isebedo gi videos adi, audios in Videos, godo adi, album. An gi ngoma 10. Amapiano ni was the 10th song. But ngoma masendiko andika mantie e book ma pesa ema tama koro dhi record en almost 1000. Nikech song books to koro ng'eny. Koro iyiero ayiera moro miwacho ni ma koro nyalo gola. Itemo. Ka mano pok ogoli, ichako iwer moro. Nyaka chieng' moro koro newa kumoro ma wagik. To dong ineno kata mana ka wan be waneni kaka TV mar Ramogi emomiyo niende ka donge. Yeah. Kaka wanyako ronga jwang'o pap en mari mana ka pile. Ote moro amora ma bende diher mar mondo mi achwale ni ne Lime in Africa. Nyingi mar dholuo cha en ang'o? Nick Ogango, Nick Ogango, Lime donge. Ogango, an wuo Ogango. Ogango, koro Ogango. Nick Ogango, donge. Yeah. Ote moro amora ma bende diher mar chwalone, abiro bedo ka penjo. Par ni wantiere achiel kachiel kopogore gi TV, wantiere achiel kachiel kokalo e Citizen Digital, wantiere achiel kachiel kokalo e mbui mano mar Facebook. Ote bende inyalo oro lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0. Akini wero tena koso mano mane miwero? Voice mane miwero? Keyboard. Tena gi soprano I think, yeah. Hapana cheza kanyo. Tena soprano. Yeah. Adwa ni director marwa oketnwa wendi machielo. Akeni wer mane midwa ketnwa? An gi amapiano moro miluongo ni Hunikoshi Roho. En mane wagolo last week. Yeah. Akeni Bob biyudo hunikosi, yani unikosi koso unikoshi? Unikoshi, Unikoshi Roho. Unikoshi Roho. Yeah. Haya. Chuno ni ok inyal daina. Eh. Translation mar dholuo en ni ok inyal daina. Ok inyal daina. Yeah. Aya, ketnwa song mar daino. En, Wawinji. en amapiano moro manago gi artist te mantie awendo kanyo nitie Shizi. Shout out to Shizi manze osebedo ka en owadwa. Nelly Shaman, Rino Music, 1738 koro joge mane ose supportiana go mondo wagol that Ero music chaka na video. kapela, chaka na kapela ka song no pod biro, thum no biro. Hata unikoshiro unanikera unanitesa mama we mama we hata unikoshi Light up the beats. Mozalema, Mozamo. Tell me what you done want. I don't want this night alone. This road truly me too young. Mozalema, Mozamo. Tell me what you done want. I don't want this night alone. I don't want this night alone. This road truly me too young. Never mess with your friends. Never mess with the blood. Don't mess with the book. That shit's gonna If you're wrong, say you're sorry. Sorry, sorry. Tell the truth, say you're sorry. That shit's gonna If you're wrong, say you're sorry. That shit's gonna Tell the truth, say you're sorry. Sorry, sorry. Hata unikoshiro unanikera, unanitesa mama we, mama we. Hata unikoshiro unanikera, unanitesa. Sikutaki mama, sikutaki mama. Nenda kwenda, nenda kwenda, sikutaki, nenda kwenda. Hata unikoshiro unanikera, unanitesa, unanitesa. Mama we, mama we. Ukisema pate nipate, shika toto pale atake, umlishe chuma kwenye tanke, hata kuita mama udadi. Ukisema pate nipate, shika toto pale atake, umlishe chuma kwenye tanke, hata kuita mama udadi. Baby mimi napenda down low, zungusha, tingisha my girl, zungusha, pepeta my girl, tingisha, tingisha. Baby mimi napenda down low, zungusha, tingisha my girl, zungusha, pepeta my girl, tingisha, tingisha. Unanikera, unanitesa mama we, mama we, mama we. Hata unikoshiro unanikera, unanitesa. Umenichezea siku takingo mama uwe kweli, umenichezea siku takingo mama uwe kweli. Dada, Mimi sitaki nitapigwa, dada, mimi sitaki nitapigwa. unanikera, unanitesa mama we, mama we. Hata unikoshiro unanikera, unanitesa. Star Records. Light up beats. Hata unikoshiro unanikera, unanitesa mama we, mama we. Hata unikoshiro unanikera, unanitesa. Star. Ibed wer wer ne ng'ato ma Okwa- samoro we. Wan African artist kan ok anyal goyo ne ex thum. Ka awer to awer awera real life experiences. Koro awer experience moro ma ng'ato experience but ok awer about my experience nikech experiences na koro ng'eny seriously. Yeah. Makoro mano ne en experience mar ng'a? Mano ne experience ma one of us. Nok en mari. In Ah, nok en- Ionge nok gi en- ex. nok en mara but ne en experience mar one of us. Koro ne wabet piny to wandiko ngoma kuhusu the storyline. Yeah. Pile kaka pile kata mana ka jawer samoro jathum ndiko kata mana songs mago thumbe mage. Moko nitiere ga gi songwriters. Akia ni in indiko gi kendi nitiere ng'a konyi. Hata ndiko gi kenda nikech kaka nawacho ni cha asebedo ka andiko wende mang'eny seriously, ama songwriter manyiso ni wende mang'eny mandiko seche moko maybe aonge gi uwezo mar recording to nitie ng'at ma ako na uwezo, koro asendiko ne wasanii mang'eny ngoma nikech that is part time gima atimoga. Inyalo nyiso kaka wasanii mage ma samoro samoro in thuolo mar wacho ma bende Ok an isebedo kindiko? thuolo, ok an thuolo mar wacho nikech dong' ni ka ndiko ne ng'ato ngoma to i sign that contract ni ma ngoma ni officially ochuli pesa ma kama, kata indiko ne osiepni moro ngoma, ok ber ka koro iwacho ni in mindiko nega. Adier, adier. Yeah. An Olaimin ka ji mopogore opogore bende osebiro ka gipaki matamre gi nono. Okay. Wachak ane gi ote ka. Yeah. Nitiere ote mathoth ma bende donjo, ji ohero wende miwero, ji ohero duondi Asante ma bende sana. iwero. Achak kanyo gi Peter Thomas Siongo, iwacho ni jathum Laimin Africa wero thum mamit ahinya. Awinjo ka okawo tunes mago mag Afrobeats. Sharon nyisnago ni king kinda gi geno dhi nyime ruoth biro gwedho tij lwete. Wacho ni ni kintiere gwenge mag Mombasa. Asante sana. Wacho ni Ogango wer maber ahinya chieng' moro his stars will align. Otim mana kinda kendo opar mopogore gi jomoko. Mano ote mabende donjo kanyo akia ni ng'ama oore. Wuod Awendo tema tema even a journey of 1,000 miles began with a single stride. Put God first and you will fly with the eagles. I see you somewhere in the near future. Ma CPA Ochieng' Ogutu wuod Asego Kanyada. Aya, aneno Kennedy Okore wiro ka nitiere gwenge mag Awendo e kaunti ma Migori. Wacho ni Sharon mosna kijana. Anyiewega to pok ong'eyo ni ing'e ni Kennedy wacho ni onyiewiga onyiewo tong' gi smokie Awendo kacha to okiaga ni in artist. Wacho ni anyisi ni I like his music, nyise ni sky is the limit. Ineno ka ote puoch gi pak bende pod medo donjo ka oganda mantiere e kaunti ma Migori, Kenya mzima orwako thumbe ma bende iwero. Lakini nitiere gi manager ng'ama maketni kata mana songs miwero? An gi personal manager, en ana boy na moro ma he's been a friend kendo en ng'at moro ma kata kodhi e show to en motimonaga gimoro amora. Nikech an ng'at ma am talented to iyudo ka ok inyal bedo gi gi mich mar timo gimoro amora. Koro nitie ng'at ma be embe ngoma nino be modwa winjo kochiewo, kochiemo, kodhi nindo. Koro an gi ng'at ma en ngoma na no ema kosedhi event to ang' nochun DJ ni koro nyaka ket ngomano. Koro it makes us easier, it makes it easier for me and for everyone. For my fans te matimoga ma promote ngoma na I'm here to thank you nikech kata sani kachopo ka ok ni achopo gi pesa na ok ni achopo gi means na Ramogi an nogochna agocha nyoro ni omera bi e interview. Taparo ni bende en tipo maber nikech thoth kata mana jothumbe moko wagochonegi iwinjo ni ng'ato samoro nitie Busia, ng'ato ni kanye, in wagochoni na Awendo tiwacho ni biro chopo mibiro nyaka otieno. Mano iwuotho otieno michopo okinyi donge? Adong' abiro abira ka ya awuotho otieno by 5 nantie ka. Yeah. Mano puoch gi pak kinda gi sinani donge. Nitiere jal makwayo namba ni akia ni en ang'a bende akia ni ibiro bedo kin thuolo mar chiwo namba obiro Namba bedo na an kwach thuolo mar kwake. chiwo. Ibiro bedo kichiwe en mana ni ang'e ni chenro mar ng'e jothumbe wa ber ga kwawuoyo matin ka puoyo donge to thum ka liech. Aneno ka dakika en 52 tok saa 2 manyiso ni chenro chiegni rumo nikech chenro rumo ga saa 3. Kapok watieko chenro dong' wawinje thumbi moro machielo nikech koro mago thumbe ariyo mwasetugo to pod nitiere gi thumbe Yeah, an gi moro miluongo ni Forever. Mano to ina talk about my real life experience. Video moro amora maseshoot, onge video moro amora maseshoot kamano nikech mano video na ineno ka chiewo gokinyi, mano keja na kuma tiye, kuma use tong' no, kuma nang'ade gari. Mano video ma nili record my real life experience mondo chieng' moro koro kata ka go okang' moro matin to abo wacho ne ji ni ok ni nachako gi ka, nachako gi kuma ineno wantie ni to by steps and by God's grace emomiyo nachopo koni. Chakala acapella mar Forever no ka thum no idwa kete yamo sani ang'e ni director marwa oseyude. Let's go shaku na wewe. Gwara gwara na wewe. Tell me that you mean to me. Let's go shaku na wewe. Gwara gwara na wewe. Show me what you mean to me. Easy for my Nothing but the truth, nigga. RDE Records. Let's go shaku na wewe. Gwara gwara na wewe. Show you what you mean to me. Juu mtimo shachagua. Nakutaka every time, time, time. Always on my mind, mind, mind. Nzuri wa matendo. Rojo rojo na shibia. 'Cause I got you. Forever. Hey, you got me. Forever. Go down in style with you, rise with you. Twende taratibu uko sawa, gwiji wa mahaba. Gwiji wa mahaba. Go down in style with you, rise with you. Twende taratibu uko sawa, gwiji wa mahaba. Gwiji wa mahaba. 'Cause I got you. Forever. Hey, you got me. Forever. Forever be my baby. Forever, forever tufaane. Forever be my baby. Forever, forever ni matam tam mama. Forever be my baby. Forever, forever tufaane. Tupendane. Tusemezane. 'Cause I got you. Ooh, forever. Damn. And you got me. You got me, baby, baby. Yeah, 1, 2, 3. 'Cause I got you. Forever. And you got me. Yeah, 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 forever. Since I got you forever. And you got me forever. Let's take it down low together. Twende shaku, twende gwara gwara, baby. Since I got you forever. And you got me forever. Let's take it down low together. Twende shoki, twende gwara gwara, baby. I got you forever, baby. Me forever, baby. Us forever, baby. You, me, us. I got you, baby. You got me, baby. We got each other forever. Oh yeah. Eh, wendegi kawuono akia napangra nade. Ing'eni Onego mielo ni gi gola chaka- gola heels koro kasi chaka chaka. Apangra nade. Ing'eni kata mana kaka mielo tama. I got you forever. Koro mano like barupi ni barupi. A letter from you to you. Kabisa. Chaka gima ka Kabisa mano letter mana ndiko kuom an mondo chieng' moro koro awach ni my successful me and the one who is now like accelerating gin different. Nitie chieng' moro ma nyaka make steps. Nitie chieng' moro ma nyaka bed kuma dwaro. Koro I'll be remembering that song because that is a message that I got from me. Awinjo mana shaku shaku gwara gwara moparona song moro kanyo. Okay. Kokamano, Yes. Nitiere nyiri moko nega ka. E inbox ka, nitiere kaka nyiri wacho ni Sharon idagi namba, anto to natuonu namba. Winj na winja, moko ndiko nyaka nying-gi. Aya, nitie ka, we awachake. Sharon ya warito namba. Aya, nitie moro ka. Polaris Pendo, Laimin ako single ama, ing'eni magi ote madonjo, nyiri aneno u, aneno u, Laimin duokgi. Ai, mano to koro noma. Ang'o manoma? But It's either yes it's or okay. no. I'm single. I'm single by the number 9 is in every social media account. Nikech an iluongo ni Laimin Africa kumoro amora. Koro kata kidhi e YouTube, idhi e TikTok, idhi e Instagram, idhi e Facebook, namba na ntiega kanyo for bookings nikech nitie jok ma promote ga, nitie jok ma luonga for birthdays gi. Koro achiwo ga namba na Ing'eni kanyo. nyaka inyisgi ni en mar ang'o, en mar Namba na bookings, an, donge? an, Nikech- an, antie gi namba achiel. Nikech kigo namba no tidhi yudo manager na. Koro kidwa my personal number be is 0798 385 321. Koro Aya. mano e namba na ma unaweza ni reach. Koro ni wa discuss anything to do with musical or real life experiences. An antie ka nikech un. Koro ma fans go ema wadwaro mondo accelerate Ber career wa. ber kiketo mana yanga nikech koro isechiwe ayanga koro en mana geno mara ni kik kik omakna sigu. Ma Kik fans go omakna sigu. kosebiro to gin ma gidhi push ngoma wa mbele. Donge. Nikech ok wanyal timo kiwan. Aya, nitiere ka ayie kod Laimin Africa owinjore oyud kony. Iwacho ni nyingi Joshua Omulo wuod Rangwe sub county. Nitiere Patrick Mesha kawuok e county ma Siaya North Gem Mutumbu. Ramogi TV aneno makare. An bende an gi wende Laimin ma bende wanyalo goyo kolabo. Bende in thuolo mar goyo kolabo gimoro amora? I am very free go collabo. Collabo dun kata ma latest song ni en collabo. The next song nikech adwa na work gi different artist. Ka work ji jok mantie awendo to ka bi Nairobi ka wer kata gi ng'ato. Onge ja Nairobi madhi ng'iya. Adier. Adhi bedo ka ing'iya Awendo, ing'iya Rongo, ing'iya Kisii to koro koni ok nya ng'iya. To mana kapenji kata mana itugo ga thumbe gi kanye? Nitie clubs moko matindo tindo ma hayaga. Nitie time mane wabiro nyaka UN kane wa perform. But sponsorship gi promoters emotama. Nikech iyudo ka chance mar bedo e thuolo moro mane iwacho kata ni Willis Raburu obet kacha to a perform. Maybe Willy Paul moro obet kacha to a perform. Chance no ema pod onge. Nikech I'm a big fan of Otile Brown. To en ng'at masebedo ka text every time, en ng'at mase to ing'e ni jogi gin levels moko ma maybe nitie kuma kasechope to obo winja. Kuma kasechope to maybe onya reply to the text. But sani kaka onena kapod atin, osomo gigo. To kata kok osom to ang'e maler ni gigo En an ong'e ang'e maler ni nitie jok ma texta ka mang'eny, but en be onge time no. But nitie seche moko ma koro chieng' ma koro ngoma nosechopo level ma koro nya winje, I'll appreciate ni baba na kawuono wabet piny mondo wati. Nikech asegombo tiyo gi Otile Brown sana. Akia ni gin jothumbe mage ma kopogore kata mana gi Otile Brown ma diher collabo godo, ma diher wer godo. Jothumbe mag Kenya ka te an nikech asewinjo asewacho ni an awinjo Presenter, tawinjo Emma, tawinjo Diamond, tawinjo Rihanna, tawinjo Nicki, tawinjo an awinjo every type of music nikech thum mitna. I'm a gospel artist, I'm a secular artist. An ng'ata ng'ata madwa wakoda wakoda nikech kitera e lemo kocha to an namba achiel. Kipera ni koro adwa pado to koro an madwa pamo ni e kanisa namba achiel. To kitera ni koro awer nyako moro, an nawer ni nyako no namba achiel. Ma koro wer moro amora. An ng'at moro ma is flexible nikech naduogo afwenyo ni talent ni ka Nyasaye osemiya to ok onego bed ni atugo kode, onego bed ni apromote in every way I can. Ng'amo dhoga to wer kama ok nyal tama. Ok nyal tami. Kata ichiewa sa auchiel ni baba na wer, an nawer awer. Koro it's something that I have, it's something that I'm, it's a gift and I thank everyone who has been supporting this thing. Nikech ka onge gen, ok anyal chopo ka. Social handles gi yudore kanye? Nitiere Laimin nosechiwo namba, koro inyalo mana dhi e social handles ge bende wacho ni nitiere namba ni Laimin kanyo. Africa, yeah. Nikech aneno ka moko bende wacho ni nuo namba, moko wacho ni Laimin ako sawa. 0798 385 321. Mano e namba na achiel ma kata ka omoka kawuono en ok loke. En namba na achiel masebedogo from way back. Laimin kapok watieko, achiedh nade mane ma kaka in jathum kata mana jawer, jalos wer e pacho kae ma dibed ni samoro iyudo ma samoro piny owacho nyalo konyou kaka jothum? Ata pani mana financial bill ni ema nikech budget to ni ochiegni som. Nosom nyoro. Nosome nyoro to aneno ka wasanii imiyowa pesa moko lakini gidhi e county. But ok onge pesa moro amora machopo ne msanii in the ground. Nikech iyudo ka sani ka adhi kata an governor na en Ochilo. Kadhi ir Ochilo, chopo achopa ir Ochilo no kende stress ok inyal chopo. To kidhi koro ni koro idhi chopo kata kadiyo kata ang'o to idhi keti aketa gi maduog Monday duog Friday nyaka. Koro pesa no ema waonge go. Ka nitie pesa moro minya or ne wasanii, ng'ato ka ng'ato man gi talent, kata ka nitie shows moko ma wanya organize as wasanii mabedo supported gi county governments, we can really go far nikech pesa no ema ka nitie to joka dhi winjowa. Kenyan music wawero wende mamit serious ema ni koro promotion no. An gima ywago daily, gima lamo be pile ni ayude promoter moro manya golo ngomana from some place to some place. Nikech kata abedo talented manade, ok anyal wero ne ji ariyo, ji ariyo, ji adek. Nyaka wer ne awera umati. Erokamano ahinya. Somo ote mogik bang'e Laimin ibiro bedo kinyisowa social handles magi kama bende onyalo bedo kwa yudie gi wachni mogik watieko chenro. Onyango iwacho ni Laimin ako sawa. Ote moa Vidavos iwacho ni bochwa cheza kama wewe. Ing'e Vidavos? Vidavos en hotel machieme pile. En an hotel mantie but kuma use kanyo. And shout out to Vidavos by the jogo sa support ama serious. Owacho ni cheza kama wewe. Haya. Martha Wino iwacho ni wach namba kendo tafadhali nesechiwo namba koro giwan gin waya gi nie social handles. Social handle na tente gi namba na. Shanta kiwuok Migori neno makare iwacho ni wendo Laimin iwacho ni imorogi wacho ni imorogi ke gintie county ma Migori. Vinta mar Homa Bay aneno makare Ramogi TV. Wuod min Sharon Laimin pek. Magodi mawuok Adem Ramogi TV ler. Ote thoth puoch gi pak Laimin kaluwore kod ote ma bende donjo nikech aneno ka gin mana ote mag encouragement. Ji ohero thumbe ma bende itugo. Kwatieko, wachni mogik ne nyakwar Mgejwang'a jahera mari ma bende neni debed ang'o to bende itiek kinyiso gi social media handles mage. Wach mogik adwa na wach ni kuom ng'ata ng'ata mosebedo ka supporter, an gi brother na an gi owadwa miluongo ni Shiz mosebedo ka supporter in every way musically. Thank you so much for supporting me and believing in me. En be en msanii ka an to ana believe in me, ong'e gik maber, ong'e gik marache. Nelly osebedo ka supporter, Nelly Shaman be msanii kata kaka wan. Osebiro nyaka Ramogi ka use interview To ng'ata ng'ata mok aluongo, kata ng'ata ng'ata ming'e ni this is supporter ga in one way or the other. Manager na, promoters ga, ji te manyiewo ga smoky base na kacha cha, e shop kacha cha, ji te mosebedo ka supporter, I'm thanking you in a very very special way. An gima dwaro en mana promoter. Be miya wuotho ne, be miya wer, be miya adhi kuonde te mondo amany mana promoter manya golo ngomana from Awendo to Nairobi, from Nairobi mondo ngomano bo winje. Nikech I believe ni talent ni ema nyaka gola gola oko. Abo wuotho ne mang'eny. But erokamano kuom ji te mosebedo ka supporter. Social media handles na gin Laimin Africa kuonde te. Idhi Facebook, idhi yuda Laimin Africa. Idhi IG, idhi YouTube, ngomana nitie kanyo, wadhi golo moro be next week. Koro support yenu, support un Ema kusa support to koro wachopo kumoro amora mudwa ni wachope. Mimi I'm so grateful for being here and thank you for interviewing me and everyone who's been here. An ago erokamano kuom ji te momiyo antie ka. Ji te mosebedo ka timona gigi in my music career and in my real life. Erokamano ahinya. Mago doko ote mabende ochopo nyika nyakwar Mgejwang. Iwacho ni Laimi nangefanya kolabo na Inda inaweza kuwa tamu. Iwacho ni Nalan kiwuok Ndhiwa. Aya, an single, daher mondo wariwre gi jangomano. Aya, koro namba nosechiwo kanyo. Koro ka wan udwa Laimi nowacho ni ugochne kotenore kod ohala kaka unyalo promote Kabisa. Weche mag hera to koro gin mana side show dong Laimi. Koso agoni debo. Ah, iwacho adier. Awacho ah, gimine niwacho ne mawacho. Iwacho adier. Erokamano ahinya nyakwar Mgejwang. Watieko Asante. chenro. Cleophas biro bedo ka biro gi chenro mar mbaka oromo. Kata kamano, Yeah. wawer ane wendi mamoko ma bende nitiere. Wer mane midwa madiher mar mondo mi otugi? Wer nitie mang'eny. Nitie moro miluongo ni mimi na wewe. Ne wagole ndalo ma koka nachako music career na. Watiek gi mane koro nikech ang'e ni koro wendegi- Wanya tieko gi mimi na wewe no. Mimi na wewe. Aya, chaknwa a cappella ka warito thum. Ka warito beat. Chaka. Mimi na wewe ni ngoma nilitoa 2 years ago seche mane nane mapenzi moro mapek. But sani koro wach mapenzi nosegolo kando matin. Era nomaki mafuanda. Manoma. Aya, koro ketnwa thumno mondo wawinji nikech wan ka wana we iwuok ka, wanaduoki kuma nisewuoke donge? Yes. Aya, yes, wachak yes, ane yes, werno. Yes. Black Angel. This is for my Hey. Mwanyama kiniwe anainiroga niwe mwanyama kiniwe. Oh yeah. She used to be the one on one. Yeah. Kila kitu nikufanyie, utakacho mimi nikupe. Now you my queen, the one I love. Yeah. Mapenzi wa ukanipatia, kamwe sikuachi nikupe. What I wanna do, yeah. Ni kucheza kidogo. What I wanna give you is some love and affection. What I wanna do, yeah. Ni kucheza kidogo. What I wanna give you is some love and affection. Now we go party, party now we take a walk, baby. Nawe, mimi na wewe, nawe, na wewe. Oh yeah. Now we go party, party now we take a walk, baby. Nawe, mimi na wewe, nawe, na wewe. Oh yeah. Twende nyumbani, baby. We, eh, mimi na wewe. Umeniroga we, wewe. Mimi na wewe. Twende nyumbani, baby. We, eh, mimi na wewe. Umeniroga mimi na wewe. Ah. Mwanyama kiniwe anainiroga niwe mwanyama kiniwe anainiroga niwe. Everybody's coming to say, yeah. Mapenzi yetu ni ya dhati. Come sun, come rain. Oh yeah. Everyone that comes our way, yeah. Viherehere potelea mbali. And we here to stay. Oh yeah. Tupige mistari on a Saturday. Tupige tizi on a Sunday. My bye bye on a Monday. I miss you, I love you hadi Friday. What I wanna do, yeah. Ni kucheza kidogo. What I wanna give you is some love and affection. What I wanna do, yeah. Ni kucheza kidogo. What I wanna give you is some love and affection. Now we go party, party now we take a walk, baby. Nawe, mimi na wewe, nawe, na wewe. Oh yeah. Now we go party, party now we take a walk, baby. Nawe, mimi na wewe, nawe, na wewe. Oh yeah. Twende nyumbani, baby. We, eh, mimi na wewe. Umeniroga we, wewe. Mimi na wewe. Twende nyumbani, baby. We, eh, mimi na wewe. Umeniroga mimi na wewe. Ah. She used to be Mwanyama kiniwe the one I want. anainiroga niwe Yeah. Kila kitu nikufanyie, utakacho mimi nikupe.